Ka ok inywando jomiwanie gino, you will never succeed with it. To Atiang ng'atnyalo penjo ni andika manyien mabende koro migo mochung' noche mag pur koro chiwonu mano singo mar chulo ni wacho kanyo motelo ni no singnu mano higa mokalo ni nek beni ni chulo gopu kapok oromo giko mar higa mano mar dwe mar 12 mabende koro nwa wuokene dibeni ne gisingo nu kendo ni dhi chulu karang'o koso noko yangi e andika makamano. Sharon erokamano. Ing'eni sirkal nitiere yore mawuoyogo. Tan awuoyo kodgi direct. Sani kapok abiro studio ka, ase gocho ne minister Mithika Linturi. Kendo an gi aka message mana aoro ne simba ka. Pok oduoka ni ochulowa karang'o. Nikech an awuoyo kodgi direct. Pok owachonwa ni tarik adi michule jopur. Tiende ni pod nitiere chich gi to. Ka sirkal is serious, pesa magiketo go advertisement gi press release gi is over 500,000. Ipani mano ne pesa nonoromo chulo jopur adi. Gima ne president owacho mose set nyaka pesa ma ji oserito pesa no pok onene nyaka sani pod itero wa round na watimo ang'o ni mondo water account magwa. So wuoyo gi minister oko mako simba aoro ne message mondo duoka pok oduoka but an gi geno ni gikone to nyaka giduokwa to pok giwachonwa ni gichulo tichego. Erokamano ahinya ang'eni sa to ringo nyako pod giketo wa e rito. Iwacho ni wabeda gi geno ni ibro bede ka ichule